Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV. Wan gi mathoth ahinya mwaluwo ni odiechieng' ma kawuono kod mago mabende osetimore e gwenge mopogore opogore. Nyako Ramogi kamoro amora ma intie, an gi geno ni intie kare. Bed koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mabende waluwo ni oting'o weche mag romo motelo ne lalruok e kind piny owacho kod telo mar Azimio la Umoja One Kenya. Ewi weche manchano miyo chung' ng'anyo manidhi nyime pacho ka mabende oting'o pek mar ngima ma oganda jo Kenya osebedo kayuago. Bende wang'iyo mautendore kod weche mag thieth, somo to kod monj mabende medore e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak, kata bed ni piny owacho notero jolweny kachiel kod apisa mag obila mondo rakre kod jokuo jamni mabende chwe monjo jopiny kendo lal kod ngimagi. Ne magi to kod mamoko mathoth ahinya nyako Ramogi, bed koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag Migago. Mokwongo wayudo thund weche. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga tayo romb jokanyo mag kwethno manzoni motelo ne twak e kind Azimio gi tend Kenya Kwanza. Hakuna ukonja. Sasa bila amekufa hivi, nataka ikiwezekana twende tufanye hiyo postmortem, tujue ni nini hasa yenye ilikuwa kwa tumbo ya mtoto. Familia mar japuonjre manowito ngimane sikund sekondar ma Mukumu dwaro ni onon japuonj maduong' kuom rem weyo nyargi thuolo mondo oyud thieth e saa mowinjore. Nyocha gibira ka to gibeda beda puonj malong'o kwane nikech wakia system. Kacha dhi skul machielo ma nyithindo nitie, naza skul mok ma ayudo ka 2 weeks osepuonjgi kwan. Nok mar jopuonje thiro chenro mar somb CBC alwora Manyatike e kaunti ma Migori. Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Mbati. Inyalo tudori koda e nambari 36000 kata kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Bende inyalo weche manyien nyako Ramogi kai follow Facebook page mara George Mbati Daddy Cool. Machiegni Senator Masia Oburu Oginga okwedo wach mar riwruok mar Kenya Kwanza magilieko ni kweth mar Azimio chano mar timo winjruok machal gi mano mar higa 2008 mane onyuolo sirikal mar Barwabar. Ka owuoyo chenro mar dhialo bondo kaka munispa, Oburu olero ni Raila ne ok obago ng'anyo mar majuma ka juma mondo mi oyud ber makonye owuon e yor siasa kaka moko kuom jotelo manie piny owacho osebedo kalieko. Omedo ni jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua ne owuondo jopiny gi weche mag bottom up ndalo mag campaign ka gie sani pok gichopo singogi mar duoko piny nengo mar ngima mamedo mana idho. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo bende nowuoyo chenro no ka omedo ni piny owacho mar William Ruto kod jatend piny William Ruto kod Raila Odinga onego oket mbele fungruok ne jopiny e kinde twak margi. Trying to advance. Yes. And that narrative is that Raila Odinga wants a handshake with them. We don't want. But I want to tell Ruto in broad daylight that if there is anything about handshake, it is only existing in your own very fertile imagination. It does not exist in Raila's mind. Raila has no need for a handshake, and more particularly the one Gachagua. So please rest assured that what Raila is fighting for is for the good of this country, to make sure that election will never be rigged again in this country. Walikuwa wanapanga nini? Kwa sababu ofisi ya interior inajulikana. Ofisi ya Inspector General tunajua iko wapi. Vigilance for House tunajua iko wapi. Kwa hivyo ni aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana kwa watu wa Kenya. Ya kwamba Raila Amolo Odinga anaanza kutupiliwa tears. Doma malo tamore chungo chenro mar manyo jakom kod jokanya uchiel mag duol matayo yiero e pacho ka IBC ka ogolo chik mondo mi burano obi owinje tarik 13 dwe mar 4.
E burano, seneta mar kaunti ma Busia Okiya Omtata nodhi e doho mar chungo chenro duto madhi nyime mag manyo jakom mar IEBC kod commissioners mamoko mag duol mar IEBC. Jo Kenya ma odak e pinje maoko koro biro chako keto mwandu gi e thurka giwegi ma ok gikalo kuom kembe moko. Jagoro mongirore Migago mochung' ne ng'iyo chal jo Kenya modak e pinje maoko Roslyn Njogu ne osingone jo Kenya modak e boma ma Brussels ni koro ok gibi chuno mondo mi gikale yore maboyo ka gidwa keto mwandu mag e thurka, kamano nyalo medo yuto meggi kod ma ok tin ni atamalo 12. Njogu manowuoyo kod jo Kenya modak Belgium bende osingo ni gibiro loso ne jo Kenya go yore mag yudo hola mag gedo kata ng'iewo udi kokalo e migawo mar riwruoge mag saga. Chenro makamano bende biro riwo bengi ma pacho ka achiel kod okenge mag mbeko osuru ma ijuogo jo Kenya modak oko ka giketo mwandu gi e pacho ka. I'm going to sit down with PS for diaspora, and you're going to design a saving product for people in the diaspora. I know majority of you have been cheated. You send money back home to your friends or relatives. They're saying they're putting up a house for you. They show a very nice picture of your neighbor's home. You feel right, you go back home. Hakuna nyumba. So umefanya hivyo mara mingi. So now there is an opportunity where you can actually be saving, and the government has right now introduced affordable housing. We are building houses across the country in each and every county, whereby now even from here you can start saving towards getting mortgage for your house back home. So maybe lowering the cost of transfer of money can encourage these diaspora remittances, and also curbing risks and fear of investing at home, because many have fallen into hands of fraudulent individuals. If it's possible to be able to have a DTA agreement, a double taxation agreement with Belgium, because Belgium does not have a double taxation treaty with Kenya. If Kenya has not signed a treaty with Belgium, then we as a diaspora, we are going to be duly taxed, and that is double taxation. This is very demotivating to the diaspora. Nok mar jopuonj kod buge mag somo medo nyuolo midhiero ne jopuonjre kod jopuonj e chenro mar somo mar junior sekondar. Pek mar somo hinyo sikunde moko kaka Kangaonditi, kama japuonj achiel puonjo kit somo 13. Judith Omondi lerono mathoth e kinde ma jonyuol kod jotelo ywago kony mapiyo mar reso chenro mar somo mar junior sekondar. Odong matin ne jumbe 3 to nyithindo loro skul kendo dokie rusa bang' tieko tam mokwongo mag kalenda mar somo ma higani. Kata kamano, somo pod ok dhi nyime moko kuom skunde mag junior sekondar mag piny owacho e pacho kae. E sub county ma Nyatike county ma Migori, walimo skund primar ma Kangaonditi ma bende ni kod junior sekondar. Japuonj achiel okawo ting' mar kit somo 13 ka en kod jopuonjre 45 e klas mar junior sekondar. Jonyuol ywago nok mar jopuonj ka ginyiso luoro ni mae dipo ka orocho somo mag nyithindgi. CBC wan gi nyithindo 58. Japuonj achiel ni koko ka about 1 week ka. Nyocha gibira ka to gibeda puonj malongo kwane nikech wakia system. Gicha dhi skul machielo ma nyithindo nitie, na skul mok ma. Ayudo ka 2 weeks osepuonj gi kwan ke. Kama nyithindo wan go 40 e klas, buk misomo en buk achiel. Puonj bose puonj gi dichiel nyaka ne giyaw skul. Mangiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Subject mipuonjo onego bed subject 13. To subject 13 gi inwango mani buge mipuonjo go nyithindo gi osemana biro 2. Koro kanyo na kwae sirikal nigi ne ane ni to mano bende gijengo wa koso gi hinyowa. Moko kuom jonyuol ng'iyo chien ka giwacho ni piny Kenya ne onego dhi nyime kod kit somo mar 844
kaluwore kod midhiero ma obago ikruok mar CBC. Ka CBC otamo sirikal to giwe mok bedo ni waketo nyithindwa to gibedo wasted ni gibedo kanyo ni gibedo abira ni tek ni gidhi skul to gima timo skul kanyo to onge nikech jopuonj ang'wen. Nakwayo elo jonyuol ni ka sirikal ok nyal somo masani to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi sikul kendo som kaka yande gisomo pile. Higani kalenda mar somo ne odokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus e pacho kae, ma bende higa mane piny owacho rwaki klas manyien mar somo mar junior secondary e lai manyien mar somo mar CBC. Piny owacho ne ondiko jopuonj maromo 30,000 mane oke e skunde mopogore opogore e pacho kae, ka duol mochung' ne loso lai mar somo KCD bende ne ochako chwalo buge mag somo e skunde mag piny owacho mag junior secondary. Kata kamano, chenro mag junior secondary pod digni. Jaod bura Masuna West Junet Mohamed jiwo twak e kind jood bura mar reso somb CBC e kinde ma nyithindo dhi e yueyo. Transition from junior school classes to junior secondary school has been a problem in this country. This is one matter that the leaders, especially Parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school, because if a whole generation is going to be lost for not going to school, it's going to affect this country in a big way. Midhiero makwako moko kuom skunde biro e kinde ma jopuonjre moko e skunde manie bombe kod mago mag ji giwegi to dhi nyime kod somo kaka pile. Judith Omondi, Ramogi TV. Owere gima otimore gwenge mag Nyatike Migori kocha wadhiane e kaunti ma Kakamega. Familia mar japuonjre mano wito ngimane e sikund sekondar ma Mukumo dwaro ni onon japuonj maduong' e sikunno. Jonyuol Miriam na Machanja wacho ni nyathigi no chal mane otuore kuom thuolo malach e sikul kane pok omiye thuolo mar dhi dala mondo mi oyud thieth makare. Kaka Diana Olonde lero, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ne otimo limbe e sikul mar Mukumo kendo lero chenro ma migawo no keto mar jiwo ler e sikunde kendo geng'o tuoche malandore mapiyo kendo mayot e kind oganda. E gweng' ma Luvambo Malava e kaunti ma Kakamega, lit kod kuyo kwako familia mar Miriam na Machanja kaluwore kod tho mare. Miriam ne en japuonjre klas 10 e sikund sekondar ma Sacred Heart Mukumo kendo nodok dala ka oyuago ich kach. Mwili choto, alafu tumbo inaniuma, alafu mkongo, alafu kutokea kwa kiuno kuenda huku chini hakuna nguvu. Na ugonjwa walikuwa na bima wanatuambia hakuna ugonjwa. Sasa bila amekufa hivi, nataka ikiwezekana twende tufanye postmortem tujue ni nini hasa yenye ilikuwa kwa tumbo ya mtoto. Kata kamano Miriam no wito ngimane Ngeso Gotieno kakora nyuonde chano yik mare. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kod jagoro mungirore migawo mar somo Belial Kipsang nyotimo limbe sikund sekondar ma Mukumo kendo lero ni duoko man nonro wi muoch mar tuo ma Mukumo Girls oseduogo koa Kemri. We have noticed that a total of 108 cases of gastroenteritis, which is a stomach disease, and it has resulted into 2 deaths so far, which have been reported. We have noted a few things which needs to be dealt with within the dormitories, within the dining hall, within the kitchen. Jopuonjre 26 ma Mukumo Girls medo yudo thieth e osiptal. E kinde no, sikund sekondar mar yawuoyi ma Butere bende ne olor wuok tich jumani bang' muoch tuo moro mane nigi ranyisi mar ich kach, diep kod ng'ok. Bad migawo mar thieth ma ochung' ne nonro Kemri igeno ni biro yango duoko mar pim mane otim Butere Boys jumani. Diana Olonde, Ramogi TV. Jokanyo e Center mar somb kwano, science kod kit lony manyasani jiwo jopuonjre mondo mi orwak somb kwano kod science mathoth jopuonjre osebedo ka oluoro. Kane giloso e sikund sekondar ma Shitoli e kaunti ma Kakamega, japuonj maduong' mar chenro no Clotilda Nyongesa olero ni piny owacho oketo somo mar kwano, science gi mag lony manyasani kaka mago manyalo konyo jopuonjre. Japuonj maduong' mar sikund sekondar ma Ikonyere Jones Mwando olero ni pek maduong' magikale kaka jopuonj en nok mag gige puonjo kata obedo ni gin gi lony mar tiego jopuonjre yo makare. Chenro no geto tiego jopuonj kaachiel kod jopuonjre mag sikunde sekondar mopogore opogore e kaunti ma Kakamega.
We also appeal to the Ministry of Education to ensure that they give us support in terms of apparatus, because when you look at our laboratories, we have only 2 laboratories, which are not sufficient because our population is big. Our population is about 630 learners. So having only 2 laboratories is not sufficient. So we appeal to the ministry to build more laboratories. And our laboratories are relatively well equipped, but we can say we still have challenges. There are some apparatus which are not available. Due to the increase in the number of transition from primary to secondary, the number of students are many, and you find that some of the resources that are available, they are not enough for all the students. So you find that some of them are limited in gaining the knowledge. So we are requesting if the semester group can organize a way of sponsoring schools in the science and mathematics programs, so that they are able to get an experience. They are able to get an experience in the science and mathematics programs, and then when they're sponsored like that, it motivates the learners. Their memory is enhanced, and they are able to gain the concepts. We go out in this outreach program to get learners interested, to stir them up, so that the curiosity and interest is geared towards the STEM subjects. Semester is in Nairobi, and we feel that we should go out to the grassroots. The program is quite exciting. We believe in play-based learning and interacting with hands-on activities. And when learners are exposed to hands-on activities and they see that teaching can be done in a fun way, they get engaged, and we believe their interest is aroused. Wawere kod motende ki weche mag somo nyakwara Ramogi wang'eane motende kod weche mag arita kwe ahinya nyandwat mar Hoho mar Okak. Ji ariyo onegi e monj manyotim kuonde ariyo mopogore e kaunti ma Samburu. Monj makoro weyo ji mamoko ariyo gi hinyruok ka nyaka sani pod giyudo thieth e od thieth maduong' ma Samburu Referral. Kaka Lydia Okeyo lero, jodak ma kono ni kod luoro kaluwore kod monj mamedore, kata obedo ni apisas mag obila kod jolweny mane piny owacho ore gwengego nitie kono kendo gidhi nyime gi timo apedha. En monj manotim gi jonjore gwenge man Kusoro kod Lolmologe, kaunti ma Samburu. Monj manokelo tho mar ji ariyo, hinyruok kod lal mar jamni. Ji ariyo manoyudo hinyruok kama oting'o jago moro ma jakwath mong'ere kaka Lolmodoni, to pod dhi mbele gi yudo thieth e osiptal ma Samburu Referral. Tunaenda kushunga mbuzi huko msituni. Mali naita mtu mnariko, akashika mbuzi yetu, akaoa mtu mmoja. akifika sisi watu 3 majeraha. We had 2 patients who came today. One was had sustained injury at the back. We stitched the patient and he went home. The other one had sustained injury at the knee. We took him to theater in the morning. The patient is now stable. Jodak man Kusoro e kaunti ma Samburu yuago lal mar achiel kuomgi kod jamgi magisebedo ka giwito e lwet jonjorego kamon jimbore kata obedo ni piny owacho bende dhi mbele gi apedha e gwengego. Mtoto yangu nakupa anashunga ng'ombe usiku na sijui serikali inafanya nini. Sisi kuna shida kubwa sana. Brother yangu aliuliwa na wakora. Sasa tumeshindwa hao wakora ni aina gani? Wala singine wanaua watu, haendi na mifugo, na sisi tunataka usaidizi. Kama hiyo operation amekuja kutusaidia, sijui kama amekuja kutumaliza, kwa sababu wakora wametufahamia kila wakati. Monje gwenge ariyo notimore diro tieno kama chelo notimo kinyi matich adek manandala achiel kende bang' monj mamerti manyandwat ma Samburu kama ne okwale jamni makwan gi okong'e ka ji ariyo bende nowe gi hinyruok. Vijana wawili waliuawa na wawili walijeruhiwa. Lolmolok wameua kijana moja na kujeruhi wawili, na upande wa Lubarangare waliua mmoja. Luoro medo kwa kalurano ka jodak kwayo piny owacho mondo orid arita e kinde ma apisas mag arita nie tielo mar ariyo mar apedha jomaundu e gwengego. Ywak makama biro e kinde ma jotelo moko e alwora ma North Rift to wacho ni chenro ma sirikal oketo sani ok ti makare ka gikwayo lokruok e yore mag apedha. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV gi thuolo ni akaw yueyo maro mokwongo e weche manyien mag Migago dichieng' mar Tich Ang'wen. Kata kamano nikech in bende yoro ote magi ka anoka min Avril kantiere gi mrabuoro wacho ni bati yakoyo ni hawi maber mar Easter igweth mogondho Ramogi TV ler ahinya. Erokamano ahinya min Avril ka intiere gi mrabuoro kuom kwayo noa hawi maber kata hawi mar Pasaka makare. Erokamano ahinya. Ka indi bende kang'iyo Emily kawuok Masara wacho ni Ramogi TV ler kendo neno manyilni matamre gi nono. Morin Lady mantiere Kajiado Town to penjo ni ang'o matimore ne nyithind sikul yawa mara ajali endara mara chiemo nego nyithindo owinjore wakwa Nyasaye ochung yamo kod apaka mag tho makoro luorore sikunde. Mano ote mowuok kuom Morin Lady mar Kajiado Town wacho kamano. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Ka bende aneno ka Ramogi ler kendo ber neno morwa gi weche manyien e odiechieng' masani ni kendo poch gi pak ne Ramogi okinyiso nyingi kata kamano yoro ote mari. Yiena mondo akaw yueyo mokwongo gi kanyo nyaka Ramogi kaduogo pod wan gi mathoth kokalo e weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor. Mabiro machiegni. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kaka Ramogi TV, wayango ni gik manyien. Kamoro ta oran kocha moro machielo ni bende kongo rundo koni. Ang'o minyisa mapok anene piny? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod yie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit marachar. Ma ene jo gweng gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mar Ramogi. Ma en odwa. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. There are 5 disciplines related with the musician: music, dance, drama, creativity, writing. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Ne wapenjo mine mapacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kai. Machiegni kendo nyakoro Ramogi wadhi nyime gi weche manyien ka koro wang'iyo motende gi weche mag masira mabende nichano okel kod koth ma osebedo ka chwe gwenge mopogore opogore pacho ka. Ma en koth mabende osekelo lal ne oganda ma opogore opogore. Riwruok mar Red Cross koro onywako e chenro mar manyo ringre mar nyathi ma jahigni 12
mane pi otero jumbe ariyo mokalo e kar dak ma Kangemi kaunti ma Nairobi. Anyuola mar nyathino bende kwayo piny owacho mondo mi oriwre kodgi e temo yudo ringre nyathigi ma gisetemo manyo kindego duto. Jumbe ariyo mokalo, achiel kuom aora moro makalo kata ma olo pigi aora Nairobi nopong' mobarore kendo ywero gimoro amora manoyudo e yore. Pigno noting'o nyathi ma Ashley Nyaboke kod min mare, ka min mare noduogo tony matin. Chakre chieng'no, anyuola mar Ashley osebedo ka temo mar manyo ringre mare, kata kamano nyaka sani pok oyude. Kweth mar jolony e go abal mawuok e riwruok mar Msalaba Makwar bende koro donjo e konyo yudo ringre mar nyathino, kata kamano nyaka gie sani pok ringre no yudore. Anyuola no mani kod lit kwayo piny owacho mondo mi oti kod masinde kod yore manyasani e konyogi yudo nyathigi. Nikashikilia ile mtoto wangu tu, tukaenda distance. Ile tuenda distance, nikaona kuna mti ilikuwa imeanguka hivi. Nikashikilia ile mti na mkono mmoja. Kuna kitu ilikuja, sijui ni maji ilikuja mingi ikanyakua yule mto. Sasa nikaachilia, nikashikilia ile mtu, nikasema Mungu nisaidie kutoka hapa mtoni. Kama mtoto wangu ameenda, akijaribu unisaidie. Mtoto wangu ametafutwa. Yani kitu nasema serikali mnisaidie nipate mtoto wangu. Mimi najua mtoto wangu alikufa, lakini mnisaidie tu, mnipe nene mziki yake. Hata chakula tumetafuta Ashley, tumetafuta watu wamenisaidia machilani, watu wametafuta hatujaona. Sasa tu ni ku-activate an alert kule downstream the community ambayo inaishi kando kando mwa Nairobi River especially kule upande wa Ruai kuteremka kule nyuma ya Nairobi Gate, kule ukiteremka towards Juja Farm all the way to 14 Falls. Wadhi nyime nyaka Ramogi poden kuyo marwa gi familia manowito nyathigi no, kendo kwayo mondo joma nyalo kony mondo janyuol no yud ringre nyathine kaber to dhi oiki. En bende neni adieri nyathine no wito ngimane kendo oike. Jauchiel koriwo nyaka dereva ma nyamburko mating'o jowuoth oresi bang' kane oula mapek oyweyo nyamburko mane giidho alwora mar Laisamis e kaunti ma Samburu. Masira nojuko nyamburko kane oa Marsabit ka ochiko Mount Kulal, aora ma Sukuroi manie gwenge mag Ilaut e ward ma Kor. Ne oyoro nyamburko no mane oriko ni kod jowuoth e iye. Kaluwore gi joneno, masira ma kamano ne otimore midhiambo manyoro kane pi aora no muomo kaluwore kod koth maduong' manyochwe e gwenge mag kono e nyata alwora mar Laisamis. Kuom hawi maber nyaka Ramogi nyores jowuoth duto kendo onge moro amora manowito ngimane. Bad Migago mochung'ne puonjo jopiny kuom tuoche mag kansa, Kenya National Cancer Institute ogo tache kaunti ma Samburu mar puonjo jopiny e wi okenge mag geng'o tuo mar kansa. Kane giwuoyo e od thieth maduong' ma Samburu Referral, jokanyo mag thieth kwayo jopiny mondo mi odhi e pim machon mar yango chalgi kaluwore kod tuo mar kansa. Gimedo jiwo jopiny mondo mi okaw okumba mar thieth mar NHIF mondo mi giyud fuong'ruok e kinde ma gimanyo thieth. Bad Migago nosingo mar tiyo kanyakla achiel kod tend kaunti ma Samburu mar neno ni jopiny opuonji e wi tuo mar kansa mar jiwo pim kod thieth machon. This is the National Cancer Institute of Kenya. We are a state corporation who deal with matters around cancer in Kenya. So today we are in Samburu County to meet the county health management team to discuss how we can prioritize cancer in Samburu County. In the county of Samburu, we have actually made some steps. One, by training the health workers on the techniques of screening, to impart them with knowledge of screening, and also intensify the health education through the local radio channels and to create awareness. The danger of residents going to alternative means or medication or herbal medication is that they risk actually death.
Migago mar thieth e kaunti ma Bungoma oyudo yedhe manengogi romo $58.4 koa kuom migawo makeyo yedhe pacho ka KEMSA. Ka oloso chenro mar rwako yedhego, gavana mar kaunti ma Bungoma Kenneth Lusaka olero ni yedhego ibiro chiw ne ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Bungoma. Jatend migawo mar thieth e kaunti no Andrew Amalwa okwayo jochiw thieth mondo mi oti gi yedhego makare mondo gikony jopiny kuom kinde malach. Solution until July last year, and I can relate with every challenge. You know, they could get them within the next 7 days. Your Excellency, the drugs that we have received today are worth 58.4 million, ambayo imekuja katika kaunti yetu na itaenda to the various health facilities. Out of that, we have 20 million worth of drugs which are pharmaceuticals. Non-farms are 32 million and about reagents 6.4 million. Wananchi wapate dawa ili itufikishe mwezi wa 6. Dawa inatosha, tunajua iko sawa na wananchi wetu wapate huduma. We don't want to hear cases of lost drugs. We don't want to hear cases of drugs are not able to take us to June, because from our quantification, the drugs are enough. Komiti mar Senate mauchung ne weche mag tich notimo limbe e kaunti ma Nyamira mar alwora mar tije e kaunti no. Kanotelnegi kod jalup jakom mar komiti no George Mbugwa, senators go notimo limbe e kambi mar loso chai ma Sasini mar rango chenro mag tich e kambi no. Negitieko wuodhgi kod romo gi jopith mag chai Kip Kembe bang' romo kod ten kaunti ma Nyamira ma bende negitimo godo twak e wi chal mar tich kod midhiero ma jotich kaloe. Some of our overseas buyers are lacking in the field. In the last 1 year, we are the highest payer. We are paying at 30 shillings per kilo. Tumetembea hapa Nyamira na komiti ya Labor and Social Services. Tumekuja kuangalia vile hii tea factory inaendelea na vile wanaangalia wafanyikazi. Tumeelezwa na management ile shida ilikuwa from 2019 wakati walipoingia vile wafanyikazi hawakuwa nakaa kwa ile njia inastahili, na within the miaka 3 hivi tumeambiwa vile wamefanya improvement. Wafanyikazi tunaona wamefurahi na tunaendelea na our engagement. On sexual harassment, which was an issue of concern, we have been assured by the management that this factory has 0 cases touching on sexual harassment. We are also happy to have learned from the management that the issue of employing workers on 5-month contract is no longer there. The most contractual employee is on a 2-year contract with gratuity at the end of the 2 years. Tumeona nyumba zile za zamani na ambazo mipiro amespandirisha management na union, pia tulikuwa hata kujua kama wanakaa vizuri. Kwa hivyo mimi nafurahia na ninaomba kama vile wamefanya wasichoke kusaidia watu na wafanyikazi ndio waweze kupata faida ile inafaa. Tumeweka mikakati ya kutosha na tena tumeeleza wafanyikazi wetu wote, yoyote mwenye anahisi kwamba kuna mtu anamharas, yeye pia ako na uwezo ya kuripoti. Tuna namba ambayo mtu anaweza pika huko head office ya Sasini, na kuna email yenye mtu anaweza andika pia ili management waingilie na kutatua hiyo. But I'm very happy to report that we have no incidents. Nakora mugina nyisi motelo kane wachako ni sani kuro twak dhi nyime kind kweth mopogore opogore motelo ne lalruok ma ichano kind piny owacho kod Azimio la Umoja. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga tayo romo mar jotend kwethno motelo ne twak e kind Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Twak jo Azimio timore e kinde ma ywaruok nyiedhore e wi yore mag lalruok e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Chris Owino miyo ler mar wachni achiel kachiel kokalo e yor simu kama entiere romo madhi nyime man zoni e kaunti ma Machakos, kama kweth mar Azimio obage romo mondo gitim kata gipor wach kegen kapok ging'iyo kenge ma gibiro tiyo godo
e lalruok e kind piny owacho kod Azimio la Umoja One Kenya. Chris Owino ka oponi winja thuolo koren mari mondo iyangrwa ni nyaka gi kinde ma koro walose ni romo osebedo ka wuoyo ewi weche mage. Jotelo ma samoro diponi segilo pachgi e romo mar jo Azimio madhi nyime ka motelo ne lalruok. Giwacho ang'o? Gin okenge madipo ka gimiyo pek e lalruok e kindgi kod piny owacho. Erokamano George Bati, mana kaka iseyango romo mar riwruok mar Azimio dhi nyime kinde ni romo ma otelne kod ogai mar Azimio Raila Odinga owuon, jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod ogai mar na Kenya Martha Wangari Karua e kind jotelo mamoko. Romo ni ne ochakre saa 1 mokalo e kaunti ni ma Machakos, kama riwruok mar Azimio romo kod jotelo duto mane oyier ndhandhu mopogore e pacho kae kod otiko mar Azimio. Bati mopogore kod romo makinde ka kinde mag duond buche mwadeno kod dongere ni parliamentary group meeting, romo makawuono mar Azimio okelo kanyakla jo od bura, senators, speakers mag counties assemblies, governors manoyier kod otiko mag Azimio, jotend kweth manok kod jotend kweth mathoth e od bura mag counties mane oyier kod otiko mar Azimio e pacho kae mangima, kendo ma miye romo man kod ndhandhu ka ipimo kod romo machien mosekalo ma osebedo ka iyworo kod jo od bura kata kod senators kende. Moko kuom governors ma oyworo e romo ni ma inyalo gombo ng'eyo en Simba Arati, mano governor ma Kisii, ma bende en achiel kuom governors mag Azimio ma iwacho ni pok onene e ng'anyo mag Azimio mag sundo piny owacho mar jatend piny William Ruto modok piny nengo chiemo kaachiel kod yawo sava kanyakla kotimo lokruok weche mag pacho kae. Koro kawuono governor ma Kisii Simba Arati ni kae, governor ma Busia Otuoma benen kae, kendo aparo si mane ochopo e romo johera mag Azimio ne nyise ni karibu nyumbani, uliogopa maandamano but karibu tena. Mano moko kuom gigo mane johera mag Azimio nyiso governor ma Busia Paul Otuoma kinde ma ne oyuoro e romo makamae. Kopogore kod Otuoma kod Simba Arati, wan kod governor ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o, governor mag Siaya James Agri Bob Orengo, wan kod governor machon ma Kakamega Wycliffe Ambassa Oparanya mano jalup jatend duond bura mar ODM, wan kod Ndere Muriithi mane otelo ne campaigns mag Raila Odinga e yiero mokalo, wan kod Eugene Wamalwa, wan kod Jeremy Joni e kind jotelo mamoko ma oyuoro odiochieng' ma kawuono. Gino ma gitwaki ahinya ginyiso jotelo mag Azimio kaka ne gichako luoro pacho kae mangima ka gikawo pach jopiny bang' duoko mag yiero matend piny maduong' mokalo. Ne giwacho ogai mar Azimio Raila Odinga tatwak ne owacho ni bang' kane ok giyie kod duoko mane ogol kod jakom ma IEBC ma osedhi yweyo Wafula Chebukati, ne giluoro pacho kae mangima ka gikawo pach johera maggi to gikawo kang' mane. Achiel kuom gigo mane jopiny onyisogi kinde mane giromo kod jopiny e counties mopogore opogore ne en ni gikwed telo ma jatend piny Dr. William Ruto, kendo gikwed chenro mar miyo jopiny osuru piny maru. Mano bende achiel kuom gigo ma Azimio wacho ni nonyisi kod jopiny kaachiel kod timo lokruok e weche mag yiero moting'o nyaka yawo sava kata kuku maduoko ma tend piny e yiero mokalo. Bang' kane gisekawo paro makamago, emomiyo ne gichako ng'anyo e pacho kae ka gisungo piny owacho mondo owinj dwaro makamago. Kata kamano olero ni kane ochopo juma mokalo, piny owacho mar Kenya Kwanza ne ooro jomoko kuomgi mideno kod dongre ni emissary mondo obi okwagi gichung ng'anyo to moloyo e kinde ni mar Ramadan kod Pasaka mar mondo gitim dwaro makamago. Bang' kane giseyudo kwayo makamano, kendo giwacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza ne ojiwo gikno kwayogi gi muolo mondo gichung ng'anyo gi mi twak thuolo. Bang' chungo ng'anyo chieng' Jumapil, ogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni ne giwinjore e wi weche manyaka mipek e kinde mitimo twak makamago.
magidhi miyo pek kaluwore kod migosi Raila Odinga en ni weche mag yiero nyaka tim lokruok e weche mag yiero, nyaka lok commissioners mag IBC, nyaka non gigo mane omiyo commissioners 4 mag IBC midendo ni Cherera 4 ne oriembe tich. Kosa mane gitimo mago bende idhi ng'iyo kaachiel kod yawo server, duoko ne piny pek mar ngima kaachiel kod weche mamoko. To gima Raila omedo en ni gidhi e twak makama kod chuny maler. Po ni piny owacho mar Kenya Kwanza okonyiso ranyisi moro amora ni giikore mar timo twak, kata okochopo dwaro magidhi chwalo e nyim komiti ma idhi los ma ji 14 gibiro duogo kuom jopiny mar dhi nyime kod ng'anyo. Ka bende gisingo ni gidhi golo nyinge ji 7 mag Azimio madhi riwore kod jood bura 7 mag Kenya Kwanza mar loso aput ma ji 14 madhi tayo twak makamagi. Kata kamano Martha Karua owacho okwedo weche mane osebedo ka iwacho kod Kenya Kwanza ni kwayo margi mar loso aput moyiedhi midendo ni National Accord maket kod mane otim e higa mar 2007-2008 ni en dwaro mar Azimio donje piny owacho mar loso piny owacho mar Barwabar. Martha Karua okwedo wach makamano ka owacho ni loso komiti moyiedhi mar National Accord en komiti madhi tayo tijene e yo moriere kaachiel kod yo ma ohuyanga, kendo gin kaka Azimio ok gidwa donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo ok gidwa chenro moro amora manyalo migi gidonjo e piny owacho mar Kenya Kwanza. Wach mabende oselwedo kod Eugene Wamalwa mabende onyonore ni gin kaka jo Azimio ok gibi leko wach moro madonjo e piny owacho mar Kenya Kwanza. Mogik bati jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okwayo jogo ma idhi golo kod kweth mar Azimio madhi bedo jokanyo ya put madhi tayo twak mondo kik bed jogo ma joledhi, jogo ma inyalo nyiewo kendo lok chung' margi. Okwayo gin ka gidhi e komiti makamano gine ni gichopo dwach Azimio kendo gikedo ne dwaro mag Azimio ma onge loko chung' moro amora, kendo ging'i duond buche ma giwuokie, ging'i ni giriwo giwuok e riwruok mar Azimio kendo gichopo dwaro mar Azimio, kendo kwayo jood bura duto te kod jotelo mag Azimio mondo oser lwedo jogo ma idhi gwelo e aput madhi tayo twak e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod Azimio. Bati romo ni dhi nyime kendo odhi romo seche mag midhiambo. Chris, kaponi podi winja, an gi penjo moro kama nyalo penji mondo inyiswa ni to nitiere wach moseliekore ni kweth mar Azimio dwaro ni mondo tim twak oko mar od bura mopogore kod kaka ne jatend piny owuon to ne wacho ni jood bura obi ota twak ahinya motenore kod lokruok mitimo e duol mar IBC. Nyaka gi sani be dipo ni gisegile wach makamano ni chung' margi en ni twak otim oko mar od bura, koso jok ma iwinjo ka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka dwaro ni mondo bed joma oriere kendo joma obidhore go gin jood bura ema samoro olieko wach ni kuomgi. Gima wasefwambo bati ka jofwambo kae en ni twak makamae mana kane oler kod jatend kweth manok od bura piyo wandaye twak marwa kod odiochieng' manyoro en ni nitiere twak madhi idhi ta e kidienje 2. Kidienje mokwongo gibedo preliminary talks mano kod dongere, en ni ma en twak ma Azimio kod Kenya Kwanza dhi bet piny magiyiere ni wan ji makama ng'ano madhi tayo twagni to wadhi lose weche makamagi, to weche mawalose gi idhi ketogi e tim kod ng'a, idhi ketogi e tim bang' thuolo manade. Mago twak ma inyalo tim oko mar od bura. Ka giseyiere e wi chenro kaachiel kod thuolo magidhi time twak kod weche magidhi time twak, bang'e to gibiro luongo nyaka jolony. Jolony gi nyalo bedo ni Kenya Kwanza kelo jolony Azimio be dhi kelo ka jolony 3. Bang'e to ka gisekelo paro margi to jo od bura gi jokanyo dhi jo od bura. Kata kamano kaluwore kod Azimio ma wasefwambo en ni Azimio dwaro ni jolony bende onywand komiti madhi tayo twak. Bang' tayo chenro gi gima giwinjore ibiro chwal e nyim od bura. To kendo Azimio dwaro ni gimoro amora ma gisewinjore e twak margi ni kik od bura wit oko. Mano achiel kuom
gigo ta conditions ma Azimio dwaro ni en ni weche duto ma komiti moyiedhi ni biro yiere ni bitimo kama. Kotere od bura, jo od bura puodh ma onge wito oko paro makamano. Koro gima timre bati en ni jokanyo ma komiti ni bedo jo od bura, kata kamano inyalo med jolony e kindgi mar mondo okonygi e weche mag ICT kata lony manyasani, weche mag yiero kaachiel kod weche mag chike, mondo report ma gigolo bed report ma nigi ndhando e iye. Kata kamano mane ka mwasefwambo, kata kamano wabiro rito mar wang'en to adiera en mane. Kenya Kwanza dwaro ni gino time od bura, Azimio bende yie ni jokanyo dhi bedo jo od bura mamalo kaachiel kod Senate. Kata kamano nyaka nywandie jolony e iye mondo miye ndhando. Erokamano Nyakris Owino kuom lipot manimba ahinya kotenore kod weche madhi nyime e romo mar jo Azimio Manzoni Machakos. Koro gilalore kendo giporo wach motelo ne twak ayanga e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza e wi keto winjruoge mopogore opogore mabiro miyo piny Kenya bedo mongirore kaachiel kod dongruok. Kama bende winjo ka Chris Owino wacho ni nitiere twak mawiye mabiro bet miluongo ni preliminary talks mabiro bet e kindgi mar winjruok ahie kata dimba ni gin ang'o gini midhi mipek e twak makamano, to ka gisewinjore od bura biro mana dhi mondo puodh winjruok mobetiego. Wadhi nyime kod mamoko kowuok e romo ma Manzoni kaunti ma Machakos. Riwruok mar jopuonj mag sekondar kod kuonde tiegruok madiere Kupet sayo piny owacho kuom rem machulo jopuonj mane onono penj e giko higa mokalo. Jotelo mag Kupet wacho ni duol ma ochung' ne chenro mag penje pacho ka NEC odino itgi ne wach jopuonj mabandho chudo margi dweche mathoth tok kane gisenono penjno. Tend Kupet bende medo sundo piny owacho mondo mi ochwal omenda ne chenro mag somo mag junior sekondar e sikunde ma pacho ka. It is almost a year since teachers who happen to be invigilators, supervisors in various examination centers, and since that time they have not been paid even a single coin by the NEC. And my question is, are the teachers being taken as servitudes, slaves, who provide labor without pay? Mabul mar riwruoge ma ok mag piny owacho ma ong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi omedo duondgi e chenro mag twak ma igeno ni dhi bedo e kind piny owacho kod kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jokanyo mag Linda Ugatuzi dwaro ni twak makamano nywak duond buche mamoko ma ok ni e riwruok kata kweth mar siasa ariyogo kende. Following the decision by the President William Ruto and Honorable Raila Amolo Odinga to commence the process which they have called bipartisan dialogue. It's not the first time we are hearing such thing. We had MOU with Moi, we had Nusumkate with Kibaki, we had a handshake with Uhuru Kenyatta. So this initiative has been called bipartisan, meaning two parties, which according to us is Azimio and Kenya Kwanza, and you can also call it Rutonomics and Railanomics. And we choose not to be in any of the two camps, but to be Solomonic. And this is a Solomonic movement. We are united in the proposition that this process requires a multifaceted approach involving all stakeholders and particularly political parties, rather than Rowera mawuok e riwruok mong'ere kaka vijana toweza e bwo mabul mar NCCK bade manyanza koro kwayo piny owacho komakore kod tend counties ma Kisumu, Siaya, Nyamira, Kisii, Homa Bay kod Migori mondo mi ode wang' rowere ahinya to kotenore kod loso negi thuolo mag tije mabende osebedo midhiero mapek e ngimagi. Kane otelgi kod Reverend Maurice Olela mar kanisa Anglican Mama Seno South, gilero ni rowere modhuro pacho ka onge kod tije gino ma osewito negi geno mamedore kod chal mar ochumi ma pacho ka, kendo rowere buora donjore tiyo kod yedhe makelo mer kamoko to ka ngimagi oko bende. Gikwayo piny owacho mondo mi otem moduok nengo ngima piny e yore solo osuru ne rowere, nengo sitima, nengo mauta e kind mamoko kaka yorno mar chiwo thuolo ne rowere mondo mi oger ngimagi kokalo kuom ohala kod tije mamoko manyalo kelo negi yuto. That the young people in Kenya
delivered on their commitment to keep peace before, during, and after the general elections of 2022. It is now time to focus on securing national peace and cohesion. When in this Vijana Tuwaweza conference, we have taken note of the poor economic state of our country, leading to very high cost of living. The county governments of Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Nyamira, and Kisii should lower the taxes charged on youth business startups to encourage many young people to venture into self-employment. We also urge both national and county governments to promote an environment conducive for investment and industry growth for job creation. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Andutho Tieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get Kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Ne wapenjo mine mapacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Tim mar Newcastle United noloyo West Ham United gonde 5-1 tugo mar ligi maduong' mar piny Ingresa.